Senator ka korwa tieko mane piny Misri kamintie no nawinjo ka jatend Rwanda ma en Paul Kagame oyuak ni pinje momeo nigi akwede more pinje ma Afrika nikech gineno ni wan gi mibadhi mang'eny emomiyo ok ginyamiyowa pesa mar tiyo mar kedo gi lokruok mar kor lwasi. Bintiere adieri e wachni? Anene mopogore ni pinje momeo ne gimeo ka gitiyo gi gigo ma chido lwasi moloyo gigo ma Afrika timo. Ne gitiyo gi makaa moro miluongo ni coal mondo gilos godo sitima. Ne gitiyo gi yore machalo nuclear mondo gilos godo sitima. Kidhi e pinje machalo Tokyo, machalo Beijing, machalo Shanghai, to kata pinje machalo Mumbai, even though Mumbai is in the developed world, en piny ma ok nyal neno kata ka dwe rieny ok nyal neno dwe. Kata sulwe ok nyal neno polo nikech muya mawuok e viwanda ofundo piny kendo ji nigi tuoche mang'eny, athung'a omako ji kaluwore gi kaka chido lwasi. Pinje ma omeo ok dwa miyo Afrika pesa. Pinje ma omeo ok dwa ni mondo Afrika oti gi yore mane gitiyo godo mondo Afrika oyud mwandu. Pinje momeo kochiwo pesa nikech ang'eyo ni e juma ne gibiro singo bilion $100, 100 billion. Ema wawinjore ni pinje momeo onego bed ni chiwo higa ka higa ne pinje ma Afrika gi pinje ma pod dongore. Ka gichiwo pesa no, conditions ma giketo gin conditions ma kijana ma wuok Luanda Kasbuga thurwa kocha kamoro ok nyal meet. Gisiko gi kisungu moro ni bankability. Kawuono kane wawuotho gi Raila Odinga ne okwedo malich wach mar bankability no. Ma nonyiso pinje momeo ni kudwa miyowa pesa to miwa pesa to ketnwa procedures ma ji nyalo access godo. Kik ulier nwa pesa to ketonwa conditions ma ok nyal yudo kopo ni in ng'ama ok odhi e university, ok nyal yudo kopo ni ok in ng'ama osomo. Omiyo kata odoko ni Ker Kagame wacho wach mibadhi. Mibadhi no hata paro ni en mana excuse. Of course it is a problem, but gimaduong' ni pinje momeo nyaka duok conditions piny. Ne wajiwo kata Ker William Ruto ni kar mondo nyiswa ni odwa keto Hustlers Fund, gimonengo keti en Green Climate Fund mondo vijana to gi mine oyud access to pesa no mondo gitim chenro manyalo loko ngimagi, manyalo keto pesa e ofuko gi, but in the process to gitime e yo maginyalo rito godo climate. Anyalo miyi ranyisi. Kidhi e dho nam ibiro yudo ka vijana mang'eny odok e puro alot, gipuro nyanya, gipuro kabich, jok moko bende loso tree nurseries e dho nam kanyo. Be nitie yo mwanyalo miyo godo vijana gi pesa. Ok gin e dho nam kende, gin nyaka e dho aore. Mondo gimed pidho yien, mondo gimed rito riparian area, mondo gimed timo gigo manyalo keto pesa e ofukogi, lakini timo protection environment. An aparo ni pinje momeo pesa ma gigolo ok onego bed ni rem e level mar sirikal mamalo. Onego bed ni ochopo. To katieko Trevor, ang'eyo ni nitie governors mang'eny mabiro Egypt. Kata governor mago mabei bende ang'eyo ni biro Egypt. Mbaka migoyo koni ng'enyne en mbaka modok kuom chenro ma oterne sirikende mag gweng'. En mbaka modok koka pi, en mbaka modok koka thieth, en mbaka modok koka pi. Omiyo adwa najiw governors ma pinjewa, governors mag pinyluo to gi Lake Region Basin, nikech onego bed ni gibiro gi position achiel. Pesa ng'eny konyo. En mar ni koro nyaka giriwre nikech project ka Homa Bay timo nyalo bedo matin. To ka wariwore kaka counties moluoro nam, to wanyalo bedo gi proposal ma wayud pesa mwanyalo jiwo godo weche mag pur, wanyalo kelo godo pi maler ne jowa, kendo wanyalo kata kelo sitima mondo minewa owe liel gi nyangile, mondo minewa owe tedo gi yien momodi ma kamoro kelo negi madhara e ngimagi. Sawa, erokamano ahinya.